wach mbadhi makamano otieki kata othiro dog piny? An iluonga ni Muris Oluoch. An iluonga ni Muris Oluoch Omolo. An jadak mamuoro ni kama onyuol ka. Kawacho wach mar thieth e sekta mar thieth no ero, wasabedo kwa hinyore. Hinyruok wachalo kama. Kidhi osiptal, indiko ni thiethne, iyudo thieth. To yath ok nomi. Obiro oro ni yath. Obiro ori dhi ng'iewo yath. Kumesi nyalo bedo ne gin en ma daktechegi nikech sasa midhi osiptal tiyudo ka yath onge. Sasa midhi osiptal tiyudo ka yath onge. To be kidhi osiptal kigolo gimoro matin, tineno kikonyi mapiyo sana. Lakini kionge pesa to ok inyal. Nyaka wang' ori aore kemesi midhi ng'iewo yath, iyudo ka nengo yath tek. Koro seche moko tamo kaka wadhi mbele gi ngimawa, iyudo ka wahinyore. Jomoko to kich koso mar pesa, kich government en kama wageni, en kama cheap, minyalo yudo ka bech yath ni piny. To kosa udi kemiti yudo ka bech yath no ni malo. Koro wasabedo kwanyore, koro wakwayo government sirikando mwan go ni mondo tim close monitoring no osiptende wagi, mondo ging'i gilu sekta ka sekta mar thieth. Kendo weche mag yath mag stocking magitimo mag osiptal ging'i kendo gitim close monitoring mar ne jo osiptal ne daktechego mondo wayud kaka wanyalo bedo gi yath. Kech yath ok onego bed ni koso osiptal pile ka pile. Kidhi osiptal ionge yath iyudi kemesi kidhi ete yude.